All right. We are here. This one is called Celebrity Gossip as usual. And the person that is bringing it is MC Omari Nash. Today, we want to talk a little about Lavender, Nyar, Jera. Tuko hapa na MC Mose Konyango. MC Konyango. The virgin parent. Yes. Malaya unge holiday. Yeah. Hey, kukibos joge. Bas, mana kaka ungeyo. Mailungo ni MC Konyango, the virgin parent, Malaya unge holiday. Yes. The president of the single mother. Here we are with MC Marinash. Akuni ni wadwa puro watch ka watch me very serious. Gimoro se bedo ka chando ka kaendi. To wano kodire. Kuikenda tu. Yemi luonga je chode no antoleta. Joma luonga je chode no gino letna. In minenda je chode no chongi. Ayo. Keteka market. Omari Nash. Share. Wadwa wuoyo gi Lavender. Wadwa wuoyo kodi bwana. Lavender nyajera. Waluore. Gothum ket kanyo. Imoso na magigi boda ero Nyar. Odago Junior. Odago marwa. Litna. Gino litna. Kete but microphone giwinje. Gino litna. Tenda je chode. Litna. Yemi luonga je chode no chongi. Chongi. Ebu sikalia ngato waje yin miluonga je chode nyari mane machodo Ilungo ne William Ogola. Mano William Ogola awajini yin mikona na chodo de daumane yin milunga na chodo de daumane yin mikona na seromine merumane yin mikona na seromine merumane kar manyo mogo tibedi lando ngato tim tiji kar lando mogo tibedi lando ngato tim tiji omera Hey, kawuono. nitie gimoro mosechando e piny luo ka kabisa ma wadwa ni wakon jogi endi wawuonegi matin an makelo ni chenro ni endi ma chenro miluongo ni celebrity gossip ka endi wawacho gik moko osebedo kadhi maber to be wapuoyo mosebedo ka timore maber nikech wadwa ni wadongre kanyakla. King'iyo wang' mbui aneno ka chak kolimo Omari mit maratari share this live Lavender nyajera nyaka winj gini. Lavender nyajera have to get this and any other person money field should also get it. An makelo ni chenro ni luonga ni MC Marinash the truth meter. Wan waonge wach ng'ato, wawache mana kaka en. Wan wakia pando wache mana kaka en. Tafadhali take your time. If you have not liked this page, like it. Share this live. Nikech wadwaro ni wawache kaka en. But kaka endi wan gi Ilungo ne MC Konyango, the virgin parent Malaya unge holiday. Ilungo ne Konyango, the president of the single mothers. Akone ni kawuono, mundu wanyiso liri makende. Nikech sewe yodore ne jothumbe magwa. Kata jogo mabende miwa mor miluongo ni entertainers. Nyingi gi dhi marach. To mane karo mar manyo mo. Koro wan bende kaka uneno wani endi, unge let makende nikech mambe wan mana wasani bwana. Get nango mamera. Lavender anka chodo to ewe adongeyo gimayude yin kichodo to choda dongeyo gimayude yeti Aboy mo fai. Ina chodo to choda dongeyo gimayude Gino sabun makologo to rumo we. Gino sabun makologo to rumo we. Nito de. Del timo gimadwaro we. Ne? Del timo gimadwaro we.
Jomano iloro YouTube moro wase yao. Odongore. Ya penjo. Sama chodo tole. Ingegi matung no morago. Shikilia. Iuro ka sani jio kasere mbui ya. Oh, jotum jo chode. Oh, wenye ndare chodo. Kia kovi makadoni chodo. Tuni ndiema chodo. Chodo ndiema chodo. Amiso tuwa. Ema penji ni ya. Sama chodo. In lead ni gango. Manu penji mokwango. In sama chodo. Lead niga. Manu kimado na kunga penji. Nika samori wachine chodo. One. Okachodo. 2. Okachodo daw. Mara leo. 3. Kata nyameru. Kata nyameru. To kata nyari. Kata wayu. Onge mano go. Kata wayu. En lit mane mineno kaka ingama complain gi oko. Mano penjo mokwongo. Mara leo. Penjo mara leo. Ini ngama wacho ni kiango chode, wachodo kiango. Giri mane. Ketna bwana. Mane. Eka ngoma. Ikete machiegni kakore kagini. Ndekwa uru. Yo utije bwana. Dekoro wako wachi hiki manono sasa. Nikumayanye wangu pile chongu. Lavender. La kubwana. Nikumayanye wangu pile lekeu. Laki. Twende kazi. MC Omari na celebrity gossip. Iti? Anka chodo to yawe adongangeyo gimayude. Twin. Din ki chodo to choda adongangeyo gimayude. Iti? Din ki chodo to choda adongangeyo gimayude. Aha. Luko to ruwe. Hey. Sami uruganya. Sami. Wait for a time. Huh? Denda timogi madwaro we wuoye. Denda timogi madwaro we wuoye. Winjwa korone? Daumane. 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 Titiji. Karmanyo mongo tibiri lando jin titiji. Sami wacho ni mit mana tari. Titiji. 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 Ring pangala, papa, chua. Bas, iwinjo message maber mar thum no. Kendo kaka iwinje no adwa ni koro tu wakau thuolo matin. Mondo wacho ni ayie jadung mari iluongo ni Joseph Opondo Junior. Joseph Opondo Junior, asante sana uziepa. Owacho ka weche ni uyie koda. Iluonga ni MC Omari na the truth matter. Wan karach. Tuwakete kaber buwapake. Wanwanyisi. Nitie sani gima dhi mbui. Ma ochuno ni nyaka koro wabi celebrity gossip. Yaya kwa mor. Gima dhi mbui gini ni kind Lavender Nyajera. Lavender Nyajera te makoro kete. Man gi tuno. Unge mabere nyaka chel man gi en kachak maber. En kachak. To chien bokrach. Chien bokrach wacho ni ngomano mit nande. Owere kod ngawa. Thumno wer gi MC Marinash iluongo ni jachode. Idhi adhi kacha YouTube mara te yude iluongo ni jachode. Achik redemptor wacho ni Omari yo. Wazi yini. Ne ingat mane mbui ka. Weka okinde mang'eny kimanyo go the downfall mar ng'ato. Wakawe be kinde kwa pako go gik motimore maber. Nitie gik motimore mabeche luo ka mang'eny. Nitie jothumbe mawer maber. Nitie jolendo marwa. Dhiang' Radida wacho ni un bende ugombo Lavender Nyajera jopap. Wan Lavender Nyajera waonge go gi problem. Kendo kata kwadware. To waonge gi shit. Shit en niya kopo ni saonjo ne to biro lando. Mano kende problem. Mano kende problem. Achiel ber to ber.
Bwadage. Beto be. Lavender be. Tunde ko beber na bereji. Katan. Kata mana yima. Ma owe golo gini. Katan nyocha manyo we yore moko. Nase manyo namba ni ayudo. Tokri na manyo namba ni kata nieti ni uroti kukode kulabu mora. Na manyo namba ni munda amba uo kode. Ane kaka yu amba yuko jamna. Imi tendi jamna. Koro yuko jambe okrai. Gimarach. Eni. Bangi yuko jambe. Tikiani ya. Ode tima ngonke. Zamoro dis kata screen so tiketi mugino. Bana mina. Onya kata screen so tiketi mugino. Tiketi munyamna. Bana anakupononya screen shot. Anakupono tiketa jamna leta mweni. Koro gimwati mwenia ma adwa kono ngata nitie jok man gi followers. Lavender timre mana kagima sablenya nigi wifi. Ojoga kachebukati. Exactly. Ineno gima nyaka wayie ma samoro ngama nyako kia kata ngama wuoyi kia ngato usetimo go aseol biu manilo jano de gaba podi wala gini kore kwa moke ne usenindo ruge ngato o ibed ngama nyaki ibed ngama wuoyi sami expose ngama chielo to imbende waneno dugi mano gima nyaki nge ingeni samoro nyalo nindo gi ngato kasto iduogi expose iparo ni kuodo wi ngacho Imbi kuodui because you are degrading yourself. Gimwangeyo ni kane ngano ne uchodo rugo. Ngani inok yoro sablenya nino wifi. Okay, ni yore wifi. Nok yore bluetooth. Nok yore WhatsApp. Ni dhi kumentie, ni lonyori. Mi timo process te mi dwaro. Mabe kane in Dubai. Ni chulo visa. Mi duogo. Mobiro biro timo gima dwaro. Mi lonyori. Seche ma unera. Nitiere gik matimore mopogore opogore. Anyalo miyi pesa, inyalo miya pesa. Anyalo miyi mogo, unyalo konyo. Wanyalo konyore. Iwinjo. Ingeni sani wach madhi en ni keni jajawa. Gima nyaka wayiere. Gini ni e field te. Kata jo yalo, kata jo ngware mcomarinash yuko jambe. Mano awala junior. Negi ni nitire manager wa kende. Kata pastor ndio ngenya thi. Exactly. De koronieti ni jamna ni manager wa. Okidi wacho kachania Nyar Jera ni enodak mana kod manyo scandal social media. Ngato nyalo bedo ni onge gi content. Ngato nyalo bedo ni onge gi content. Koro para dwaro. Oparo. Ngama no yuko na jamna nyoro. Wacho ni ang'ata notimo na giche mamet walande. Somebody once said ni smartphone can be in a wrong hand. Smartphone. Mana kaka money can also be in a wrong hand. Yani ngato nigi pesa but kura akili matigi pesa ni onge. Koro pesa tiyo kode. Koro pesa makon. Kaso somebody also once said ni a beautiful lady maonge gi akili boye nyaka safa. Iwinjo garia. Ngato no wach maber ni a beautiful lady without brain. Bani ngene mi anyero kamoro kanyo. Ne bwana pesa ka in goda akili nyawe pesa ne chike iwinjo pesa koro ya. Omari. Kiani ni beniti. Di Kenya. Ngini manu in loka pesa goli. Di Kenya de ka selfie gi gunya ndare ges. Di Kenya. De ka selfie gunya ndare ges. Gunya ndare ogine. Oko gima ber. In mineno oko kanyo no wachane ni iwinje nade. Iwinje. Inyalo kata oro request kanyo mondo join imbi wach matin bwana. Ikonwa nene to in iwinje nade. Is it really good? Wan kaka joluo. Iyudo ka most people mostly juero ga share scandals. Sani koponi Omari ogolo content moro. Ngato wacho kata ni ikone boye nyaka suffer lot. Exactly. Ngama is beautiful to onge akili. Boye nyaka suffer lot. Toka boy use suffer. We golo which quote ni atitemo spread the scandal. Mondi could wing a mano suffer go keto boy mo suffer. Mani nyiso ani okin gi private part in gi public part. Nikech isa share gi wonya ndare. Isa le nasan wacho kachacha ni watch nagi wawacho. Wawacho. To Omari. Kuponea ni adira ngano ni dwa ni land nyinga adier ni dwa ni land adier to ini yene modonje dugi nango junction mokala ipano kala junction na dimo no midonje dugi mano kore page kasu se milando nyinga ngani di social media ilando ni kamera ufa kamera screenshot
ke bara baby kiango seche mane uwuoyo mane uji ariyo miye ne modhi okalo lawi modhi odonje bra modhi odonje panti megi in seche goli parano we monda fon jogi an gima dwa wacho muse konyango e ajawa ka mano koro aduoge e ajawa maro e ajawa many people nigi talent but mondo mi art chak chuli okawo ga time tiyudo ka nitiere jok moko ma are ready to help iwinjo giwacho ni Omari is talented Omari remango takono gini anaremo kamera gi microphone moro maber Omari remango anadwa yaw studio koro iyudo ka ngato chip in form mar konyi iwinjo to imbe ok dang kaka sani an anyalo wacho ni koponi ngato bire ngima nani dwa medo gik moko ok anya tame ni asungora ni mistake nataka ukone ni Omari aneno kidhi maber kabisa stand mar kamera machielo nataka adwaro dang awe bwana tadwaro adwaro koro yudo ka ng'iyo wuodhe kama to nikech ng'ano ok nyaminwa ambe okano wade ok malaika embe ok en meri iyudo ka samoro pok ni join roho okikor idhi yudo ka e bedo wani era moro dhi odonje of which is not bad ushare mana gimoro ka era kodonje it is not bad to koro kise isetimo na gik mitimo na ndalo mini timo nano no can offer ambe there were some things mana timo iwinjo because kata ka en mana yuko jamna I was using my energy do you know only one ejaculation tieko kilojoules adi mag ngama dichuo tieko kilojoules adi one ejaculation kende mi release ni pap tieko kilojoules mano kisungu koro koponi iyudo koponi ati ji bedo compensated to kare joma yuko jamna onego bed compensated molo joma yuko jambe because with us we spend energy and those our energy wadamp kuome mano koro I'm reasoning scientifically joge weberu wiwe mbuika sana joma nyiri dwa timore marach kabisa weuru timoro to une musero utuyie ok ni ine misero getiye most of them sero wa tuwayie mano gima nyako yie wan be sani tinde wawe bwana wan sero wano konya sero sero uru sami biro sera iwinjo ma yieni it is not my weakness ambe oningo bed ni nene na me that chance in fact mondo mi bed gi celeb you should also appreciate nikech imbene useleb neno mumiyo ni biro yie to kata koseri useleb neno mumiyo yiene to kata koponi ok en celeb to gimina ni neno kuom mumiyo yiene no emomi dhi ire koro gima dhi e mbui mar Lavender Nyajera kogolo the screenshots monotimo kiang'o maro dwaro radio embende mara pesa mana ngalo nigo pesa to kadwa embende Nyajera kuma intie mara ne chok mit te mag jothum mise nindo go kelnwa chieng' moro to oket show maduong' ondik ni Nyajera odwoko mit Nyajera sweetness has been returned back kise duoko mit koro wakawo kachiel mane mar chalo marumari sweetness marumari idwoko ne ichak igoli ing'awo kama jothumbe te nitie nikech okonye yegi machalo kama ma mar kofi idwoko ne ma mar Indah nikech okinya chando wiwa to imbende nitie mana gimini neno momi biro kae kasto ngene sami anyango jen wacho kaje mari awuoyo ngene sama imbende iketho family mar ji Lavender Nyajera you are also not safe iwinjo Indah minene ketho nyinge ni ma wuon ng'ato ma chuor ng'ato baba kamara in kore ketho na nyami gori kofi echo isedhi mi wode iwinjo in idonga ni ati ni pieri othichore it is not good and sani pod you have some followers ma share gigeni they will come to realize mondo imbe ka gino chieng' moro lokore ni ka chieng' moro gino lokore ni ibro winje mara wan iluongo ni celebrity gossip wan ok wanya share gimoro ni ati ni mondo jo like most people are sharing your post only because your scandal weri kata gi share post achiel matin mano seketo ma scandal mano share na Nyandare Indah
post no sani ma trend everywhere. Ngata kato kete status. Ngata kete status. Nikech no se moke. Alwatch koro alwatch kamera ma alwatch bir mo ma kama hii. Koro ngena alwatch kingi alwatch adieri. Alwatch wachalo ni. Michael amayo wacho ni wouru bwana. Alwatch ni bwana nyeni ne mind osise hiyo is on business yao. Gimadwa na konji, especially a young artist manka man gi wich maber kata okin young artist to in gi ngato wacho ni ba smoke wachure ni amayo Londa wacho ka chani Lavender biro moko nuskalo wa chesa wan poko nyanga isinya Lavender isenya Lavender yin omo kora rango an kata radio moko ayo na onge an kata gire fuka wan wacho mana dieri wacho gik moko kako ningo bedi ok moko ne ngato scandal. In fact, we are only analyzing what is there. Ka ngato nyalo post nyaka minor golo screenshot mar minor kaka kauna woche gi sa of which can just be a say mangato wacho ni wang ni kiduogo kauna gwen kare ke dalo wang ni kiduogo kauna rech kiduogo da kauna bando is that something to be a topic to be discussed? Bwana nitiere kare Nyasaye oningo mi wich maduong' to kata ma isianda gi thuno. Mane gima koro wacho. Kare Nyasaye oningo mi wich maduong' kaka mara to ma isianda gi thuno. Nikech onge tiende pieri duong', sianda ni duong' to ti. Seriously. And ingama jaluo ma pache ler motimo form man gi kizungu. Why is it that kopo ni simi oloso gimoro maber okishare? Wonya ndari ogolo thum moro maber onge ngama share. Omari bire Facebook. Omari bire link ne mar YouTube. Okishare. Tuni ndiye mogolo we. Okishare. Musa jakadalo ogolo we okishare. To niki winja ni ati niki yani ngane otimore nade gi ngawo. Man to kori share. Iyudo teko no kanye. Kende ishare 10 groups. Niki ane mara Omari no lonyo randa ne. Ne wacho ni CD soje daily. Ne wacho ni jone kwa mozo. Daktari dua ya jibati ngama gani otaro miluchu kamodo akao mleva twangu wacho ni mayo otek mati gini nyaka wacho kar. Let us not stain the name of our musicians to une mudas rukuomgi because of their name. Idwani ati ibed machiegni gi celeb then ibiro gi high expectation itimo gik moko mabe ngato kokwai we uru keto ne ngato kose bil brand mogero nyinge mogero famous no kore ke lietori ni kiani kya mara nini kate bokore wacho ne ne kwer moko no scandal bijo tumbo wana scandal ko chuni kama mano kene Facebook scandal gi mang'eyo ni Jera bakudi Lavender koponi ati ni oneno ni oketho nyinge Indah oneno ni oketho nyinge Kofi Makadori ene mokethore embo ketho nyinge nikech gimwang'eyo ni embende mondo mi ochop kumwane ka jogi noselonyore ne jogi and in short nying Lavender koro bedo ni eno chot iwinjo nikech jogi nokoor negi duong' ne parcel nodhi irgi nolonyore negi notimo achiel ariyo adek koro Lavender be nyaka ng'eni embo medo lando nwa kaka nocho. In fact med miyowa screenshots mang'eny med golo nwa jok miseni nyaka loka kon to bende gimine ni timono gimong'eyo ne jok mine ni manyo wonya ndare mine ni ketho nyinge sani milano malich tego ni jamna kiangono mano ng'ama nigi yode kendo ng'ima ber kowuok e aja to dhi ir mama Kamara odhi pidho mama Kamara gi nyathi miluongo nigi investments ne nonyiewo nyaka gari manyien nonyiewo nyaka TX med kono Lavender ni Kofi ko ngane Indah moneno ketho nyinge ni en ng'ama nigi project ne kendo in fact we moro koro wamed koni ka base Facebook page mare nigi blue tick kendo chiegni chopo 1 million followers in mari kopogore go chode machori omajo konge moluwe koro we ketho ne ji brand Nyajera we ketho ne ji brand wan ok bi we ketho ne ji brand Nyajera wanyisi wan wakoni kona waonge kodi gi wach wakweri kwera ne dong kata Kofi manyeche kine chado ne gine ne family ne ikia in fact nying Kofi kumogerore mochopo
Odogbu. Ne. Ineno nying kofi kumosegerore mochopo. Lavender pod biro kawi time mondi nyamri gi ji madhi kata 50 mondo koro kichope nying kofi. To kata kopo ne ji 50 ok nyamri go. Bi sewinji kata ne kofi makadori kata wuod Fidi kata Prince Indah. Oya news scandal na Nyajera nitie chori moro be magine ne. In ngama yuak ni kata kopo ni choro ngama yuak. Watimre uru maber. Ute ji. Watimre uru maber. Don't approach people in the name need wa support gi, then later it return to be your topic. Kopo ni onge gi mindiki gi page ni. Usna adwa chako ga live makonyo ji wadwa chako promote ji platform miseloso gi chode no miwa mondo wager go platforms mag ji chake yaw manyien chake ger gi mar chode the time be koro dinde nikech wambe koro wajo madonjo wani madwa donjo kanyo to ka koro jomono se tengo ni jamne mitimuri go kama wadhi bedo gi hopes adier tapenyi ne Omari ngere sani ko poni ati donjo kati room moro yudo Lavender Nyajera room iwuok uga ngwe iwuok ngwe kabisa ngi samoro nyaka ta go ipicha kidonjo onyago ipicha kidonjo osego ipicha to kana ko bore gi man kopo ni ati ni sani ne nitie de chuo moro man gi geno ne Nyajera ni ta kopo an ngin sana ko manyo ban sana ka dona date nyakone gombo na nyoma kopo ni dak kod to kando dongi ni yaris kando tieno kutieno Lavender oketho gini kende nikech jomo ketho nying gi te magi jok mose yudo family en pok awinjo family ne kata ko bano takia be pok awinjo kana ngama wacho ni no ningo be ni oponda to yude ngat moro makawin nikech gik ko medo anika owacho ni Omari Nash an gi page 100 pesa maniluongo ni Painya Kwadurina wabiro wuoyo namba 90711923274 inyalo gine kanyo wan gima wawacho makik ng'ato wachi ni benu neno kaka Omari gini omoke ok wamoko ne ng'ato wawacho adieri bwana wan wawacho gima nitie makata in ki analyze you'll come to realize ni what we are saying is the truth. That is why we call this one celebrity gossip. Every week we analyze gik matimore marach. To analyze gi celebs mako. Iwinjo. One kaka artist generally okochud ga maber especially samichako. E kaka nwa chako kwa wacho. Kore yudo ka wayudo ga tembe mang'eny nikech pressure ya both left, right and center. To joma konyo artist ok gin mon kende. Nitie chuo mang'eny. An kapok achako gimoro amora kana dwaro light and everything. An nitie osiepena mana contact. Na contact ng'ato iluongo ni Oscar Magige wuod ahero nyar. Apimo ne. Mano ok dhako. Oscar ok achori. Oscar ok chotna. Mano de chuo manyiso ni anybody can help. Achaka wuoyo gi ng'ato iluongo ni Nyakwaro Tende Konyoka. Also did something. Onyeo na mic and maybe other things. Mano ok dhako. Iwinjo? Mano dichuo. Achaka wuoyo gi iluongo ni Honorable Felix Ledra. Iwinjo? Mano ok dhako. Mano dichuo. Mano ng'ama dichuo. Ok achodi. Iyudo ka ji ya kuonde mopogore opogore. To ng'ama artist ok inya reject. Kata sani ma ng'ato kona ni kaka ineno Pai Nyakwar Dorina wacho ni an gi page ni. Onyalo wacho ni Omari live ucha kata maybe aneno ki promote upcoming artist, you can use that page. Okanya tamora. But this ikmatemore ka usetema achiel ariyo adek ni ng'ato post, and on my side aneno ni it is uncouth, it is barbaric, it is uncivilization, it is paromatin. In fact you are the one that is degrading yourself. Sani kata wunya ndare wewer en gigire moseloso monyalo chamo. Boko wuth gitiende. Sani kata wunya ndare minene wacho negi gari medho ok mibede. Iwinjo? Nitie gari medho gi mibede. Koro sama samineno in ji share nyaka nyathi penjo ni Nyajera en ni trend ni jachodi. Kasto bi pakori apaka. Be mora dwaro ufa na gine ne dum. Ni odwa Dio poco pache che te. Omari, robot manya nyiew ni cheto duokna. Visa. Pesa mana chulo ni cheto. Agoro. Macheto werigo. Pa yenyero ne tisope. Igegi mitimo. Koro in Nyajera. Koro gochi na ni dwaro radio. Koro ananenda. Koro gochi.
Gochi na. Hello. Ma Janabi. Hello. Please, Omari. Adwaro gige na temana semi. Mano gimana Please adwaro gige na temana semi. Adwaro pesa na mani oro ni kani kono ni simbi okwal. Mara ri adwaro robot mara. Pesa mana oro mana ngado ni go visa to kadwa. Mano na chulo ni gine ne. Mana nyew ni go kongo bili mana chulo ni. Dewe. Jera walo. Kevin ojua ngwacho gacha ni Jera isu pek. Opek. Ingama winjo wa oko kanyo. Watimo analysis gimatimore mbui. Wayudo ni mbui ni wan kaka jokanyanam samoro to kwati kode maber. Watiyo kode share scandals moloyo the real content. Ne we nyisi gimoro kachielo Omari. Omari pok aromo gi Jera e Twitter. Ka lando gik manono. Ke Twitter to kwachi dulu. Twitter. Mani temo wacho rangi, itemo wacho ni Jera kia kizungu. Atemo wacho ni kizungu mler, minya dhige Twitter, mi watch gima reasoning. Kinaja Maria Clemente. Kama nyaka rele kujinga gini tiri bwana, iyo doka miguna gini mwe bwana. Ini tuwada wanyo kaja kidoluo ni kia ngori ya robot. Chokoro ne, ineno Indah mo yuarego ni. Indah wacho kizungu Twitter. Indah wacho kizungu Twitter. Indah nti Twitter. Indah Twitter. Pango Ohangla ki kizungu. Twitter. Male. Apart from kato Ohangla. Nyisa post mare Indah mora kata misero mugi Facebook. Mo post. Kidoluo. Kala resendi. Kata resendi nyo chaka. Kata ching man after scandal marino. Ngea ne kata show mare mo pango sani ku post kidoluo. Jera temnea. Ndik no paragraph angwen. Gi kizungu. Margi kimidwaro te mondo wane kata kwa nyalo loso onde kisungu ne te madip maralo fangu weriga ngwe paragraph ngwe ari okende wela ki iwone na Jera maraj by the way wan wanyise dieri kupone to iting yunoru ebi ko ke ne koponi Nyasaye omi mbi moro matin mar konyo joweteni amnuoyo ga pile wetiyo kode marach ing'ama nigi followers e Facebook wetiyo gi followers ni marach e yanyo ng'ato e timo lilo nying ng'ato ti an samoro amor gi Zako Pondo iyudo ka samoro okaw kata mana business marach iwinjo owacho kata ni etini gini samoro lando kata show mar Indah iwinjo mano nyiso ni ati watiyo gi mpimo wano weri kata gi samoro Zako Pondo kata juzi ng'en show shows ma odhi weekend sani Zako Pondo oselando nodongo swag show katela dui wacho kwa chania Nyar Jera walo sana migi namba mondo gigonwa ne jok ma winjo wakageni ginyalo gonwa namba migi namba no endo mondo gigonwa ginyalo gonwa namba 07 07 000 07 51 07 51 204 07 000 51 204 gochma ni ikonwa nini to iwinjo wach Lavender Nyajera ni nade wan nitie kumoro modiyo wago oko winj kode kodwa maber especially wan joma donjo industry wadwa ni joma lelo industry gi wakwongwa golo wadwa ni wayiwe industry ubed maler wadwa ni wayiwe industry wadwa dholuo moko mang'eny gi weche manono miya namba nandik kaendi wandiko ni call 07 07 000 070 51 51 204 07 000 51 204 204 yes mane namba call sani ene comment kanyo wakete comment kanyo comment section wakete comment kanyo wakete comment adui gino wakete na comment kanyo namba no kendo akena nya pin go let me check if I can pin it no okaneka nyalo pin go otama pin number n 07 000 51 204 07 000 51 204 okwane kodhi maber okwane kwetiyo gi social media maber okwane kwetiyo gi mbui masawa to bende
ma iluongo ni ajawa industry, music industry. Ok en ajawa kende. And music industry. And entertainment. Entertainment. Because ajawa ndiko nyaka MCs. Mane momi ineno kata kwa somo school kocha. Biro kantie joma somo music. Yeah. Music is a profession. And we should stand firm. One kaka jo music wambio kwa error. Nikech kiwinjo gimoro marach kuom Omari. Ing'e share piyo molo content mar Omari. Mano nyiso ni wambe kaka wa artist onego walokre. Kata sani koponi ati ni ng'ato yudo ko ayanyo mose konyango. You should first ask Omari ang'o mi yanyo mose. Ok ni ati in yure ti se share. Oh yanyo mose. Dhi konyi gang'o. Number N07 00051 Ng'ato wacho ni en namba Nyajera. No, mano namba migo sani. To wawuoyo mano live. Wawinjo sani. Ing'ama winjowa. Aneno ka Jena Nyango ne kachacha endo ling. So wacho no Omari wo na bwana. Wawacho dieri. Gonwa namba sani endi konwa neni ati wach Nyajera. Iwinjo nade mbui kanyo. Ini support koso imbi kwede. N07 00051 Go, mano live number. Bwana Omari. Mano live number. Wano wacha diere. Iluongo ni Omari the truth meter. The truth meter. Wano biro kodi bwana. Wano koda ku ng'ato makako geto. No. Kendo kata koponi ati ni mane gima golo waya jawa wadok dala. To nodong kaka history ni bwana nitie nyithindo moko mochunga diere. No wacha diere. Bwana. Giwacho cha. Inde ka waneno. Jo ajawa bwana wumbo ni ngu stand firm. Ok ni ati ni we are only there to share the scandals. No, onge bwana. Use your platform well. Share godo show mar Omari. Share godo show mar ng'ato. Advert nego ng'ato gimoro machalo kamano. Bedo yunyiego. Jiwone mayenyo bwana. Sani kori neno ka gimoro trend mar Wuonyandari. Everybody share. Nyaka an upcoming artist. Coming artist morning go be need to yoga share link Mari. Ini share post mar Nyajera. Truth meter yo. Wachi bwana. Gona namba simu sani mundi kona neka kiwinje 0700051 mano namba Mose Konyango do. Call. Namba Mose Konyango. Ka in gi namba Mose Konyango to go sani mondo koro wawinji bwana. Waketo gini live jite winjo gima dhi mbele ka wacho kata pachi. Inyalo ndiko message bende. Inyalo ndiko message bende kaendi. Aneno kaka Edwara pole. Lavender Nyajera change. Ang'eni ginyo chopo ni nikech nyaka chopo to kopone ok onyal change. To weri gi jomo nitiere music industry. Kabisa. Ng'ato wacho ni namba no an go agoyo sani. To kopone ati we abed piny. Ng'ato wacho ni mano Felix Woodjus nyaka. Wacho ni namba no an go we abed piny munago sani. Go bwana mundi kono ni winje nade bwana. Kasi ikono inere kakinene ere kakonyalo time. We are here to also to provide some solutions. Wan wacho diere kendo ko yaka no what the man. Wan ka wase yaka. Jogi biro tamo kata mane video call. Biro tamo video call. Jogi biro tamo donji simu. Wabiro keto chikni kapoko yuki jam ne simbe tenya kalo. To bene. Kopo. No ne tema sani. Ne kata ni kata mana close friend. To Lavender Nyajera. Ka close friend. Ne ngi pachi moro. Werigo. Wadwan waluoka jawa industry. Nikech wane makoro wadonje koler. Gik mosebedo go kwadagi. Bende samo luoka jawa industry. Embo dhi luok gino. Moko dhi donje kaler. Ajawa ni be osechapo ndi. Nyajera osechapo ajawa ndi. Omanye kata derepe be koro. Jingen, dhimanye kata bejo mijengo. Ang'o ingeni jogi gineno ka ajawa nigi nying. Koro gibiro kase ketho nyinga jawa. Kata koponi ati ni jogi dhi moka jo gine jo chwak njugu. Jo us njugu e gine. Ibiro winjo ka nying jo njugu kethore. Bwana kidwaro gima igere brand. En gik madongo ariyo migere brand. Giminyalo gere brand ka in na politician. Politician gero brand.
gi entertainer ka in music industry kata in a comedian once ni ngama iluongo ni entertainer mago kende jadi Jera mago joma nyalo gero brand ma very serious moko mineno samoro ka kampuni moro keto kiango manto en magima kiero tinyalo feel ne wa like na jogi gin samoro nitie gimoro manyalo timo ngo manyalo yude iye kanyo exactly to jok manyalo gero brand gin jog jiedi are a politician to gi entertainer koro samuka dho nyinga jawa na yudo na chingoro na somo ayudo ka Kofi ondiko gimoro maber kabisa ngato ne kono Kofi ni Kofi weri gi monde ji to Kofi okore ne ya isewinjo na mako ngato kon monde jogo boweya monde uwe mamanya ngamo nyisi ni ana manyo gi ngamo kone ngano wuondi ingeni sometimes screenshot moro sometimes joge nyalo mistake to we are not the problem Kevin dwa donjo wawinja ni Kevin wacho nango kopo no odwa donjo to wamiya ne chance no embe owacha ni matin bwana kopo ni Kevin odonjo owacho matin odonja ne owacho ni Nyar Jera is opaque Nyar Jera is opaque yani opaque ni sani ng'eny nyaka ne gide nyaka ne yiero tembe Nyajera wan koro waol gi post ni mabe ka wi post post ni osejogo wa okawa marwa ni be kaw kori post wambo golo scandal to koponi nitiere kaka imbe neno ni atinya yao scandal moro yao ngech wan waol bwana kaso ji oluori onge ng'ama chomi tir jomoko be ng'eni koro oli inbox ni itimo maber itimo marach yine mimedo lando kaka jachode neti juluore ni akiana pesa marango ng'ama nonyuoli gi pesa yi pesa marango yini ni private jet Nyajera bugu kodi jero jilando ni gi pesa ni private jet to kuponi en gi pesa inyalo ng'iewo Kenya dinyew Kenya we Kenya nyewawa wan bi nyewawa wan kuri kedwa keta wayuko jamna to wanendo wayuko jamna wan kuro kinyewa to kongo tango certificate ni Nyajera osenyewa koro komanga ngata moro mo ge picha wato makidong chuo manyoto nyewa kata kopono roma kodwa gi picha wa post nyako mora mora to mago chuo Nyajera please the truth may times mari nas wano wache kaka en wanonyisi bwana wano onge gimoro moro we ketho od jowete ni imbe manya de chuo moro to kotami jiso tok ni atini jomodak maber nikech kore nene ni atini mama kamara geni ywe maber kacha gari gisekelo donji to kopono tami MC mari na tibi jidake contract wani de chuo moyo dago kata contract wani koro kata koponi ero tinya kete out kanyo nikech kusende contract kata kore go pono I post code to abro complain number n 07000 07000 mama amanyo kumono ndike comments ngeni kama naleni we kongo som Jeffries nyanya kachwacho ya somna gino maduong maber ter Nyajera mit manade majo ajawa almost te kalo kode ne yawa Jeffries ya beno gi statement ali number N0700051 204 gonwa ne kanyo Jeffries modikonwa ne iwacha ne ka jopiny winjo nikech wan live wadwa ne igone iwane ka jopiny winjo wadwa ng'ama bi ogolwa maoni achiel ka jopiny winjo phone call number go phone call maber ka jopiny winjo number N07 simucha mano wacho ni mama no kiaya ng'ano yoro ni boya gi puga mbut mi yoro go chele kano ngacha bido unen man phone call goro wadwa phone call bon feso di goro wacho ni mage to what mage joge Nyajera mage joyuk jamna gimomedo koni ka in kanyo endo wawacho maber ni ati kaka watiyo gi mbui samoro ok ber gi kaka king'iyo iyudo ka sani gima trend piny luo gima mora ni bi oko trend kuonde moko bwana MC Marina bwana ineno gima sani koro misuse go mbui ng'ato wacho ni mnaomba pesa ama mnasemaje hapa
Atuombi pesa Boniface. Sisi atuombi pesa. Sisi tumezoea na pesa lakini pesa wango. Wawacho ni yani pesa imetuzoea. Wawacho ni post emojogo wa post mwasani waneno emojogo wa koro in kaka Boniface in wachango e post especially aila mar Nyajera koro wawacho ni nyalo miyo wa comment kata inyalo gochonwa e namba mar 0700051204 ok ni wakwa pesa wan pesa koro nitire weche sawa ngato gocho kanyo phone call osedonjo kae 0781482846 hello yes Omari. Yes Vipi? Niko poa. Nyajera sio mbaya. Nyajera sio mbaya. Ohangla maluwe kwe maricho. Ponge kuma Nyajera no sinto ni angidi chore no utedo. Ohangla kwe ma unwe inaitwa je makalio ya mtu. Nitie gimoro ma wachore niya. Ni in most cases iyudo ka joma mon kata joma miyo, let me use that term, oeroga the celebs, jok moko machalo kaka Eric Omondi, comedian, Jalas, Ohangla, iwinjo. Koro they chip in form of supporting them. Then later they return that. Apana. Ohangla ero mon mantiere gi pier gi tund madongo. Iwinjo gi awinjo example kisedi idi shows gi kama gintiere tiro rima ber ging'eyo mana pesa ging'eyo mana pesa nimi sitiyo koro ka Ohangla osefole mar Nyajera onge makosa motim ochamo gima mit ne to ko seche mo gima mit ne to koro uto makosa mane ma en godo koro ngano to notamo debate ne ni koro owacho ni koro kia nyakono mano nyako Duokna nyakono gike nyakono Sipika ne gi pesa ne mano nyone gusimu the only complaint ma wan go en niya kata in wawach niya to sani era donge of which is not bad era is not bad donge approach it yudo ka nitie gik mang'eny ma aremo e ngimana then iwacho ni according to era miera godo and maybe kaka waerore kodi iwacho ni supporter is it really good ni kakoro wawere tichaki i-expose ani ati light mineno mari tiyogo no kamera mineno dhigo live no anima miye there's a reason as to why huyo amefanya hivyo unaona kwa sababu walikuwa wanapendana ilikuwa kwa siri alafu huyo jamaa kwa nini sasa alikuwa anamwacha hiyo kuachwa ndio shida unajua ukiacha mtu na uzuri ni afadhali lakini kama uliachana kwa ubaya utarudisha mpaka chakula yenye ulikula utatapika yote Jeffries anauliza hapa kwa screen anaitwa Jeffries Nyar Nyakach anasema ni okay Ohangla luwe yes to yaone ginango that's the question ka en nyako matiyo gi wiye she has that right to say no those Ohangla ala onge kama osegoye ng'ato ni nyako otamore Jeffries niya enokia Ohangla open jok mong'e Ohangla Ohangla dogi mit to ajuoke be giero joyadhini kichien mi pokiero ng'ato midwa thoe manyiso ni samoro chunyi dwa tamore but Omari osedhini kumoro in iduogi realize mana Omari jini wuotho ni Ohangla is not my type. Like the way the guy is saying, Ohangla is not her thing. But you find me for the Ohangla. If I get to me as a photoni, you need to go to Petania more connected good. The Pokiero to Heramuko ero kamana neno ka mse wa Jakoya wacho ka chani Omari I like the discussion comment ni dekanye nitie gimoko ni kae neno ka comment ng'eny kaka wamigo mia godo owacho ni
Omari, I like the discussion. Kete maduong wasome. Omari, I like the discussion. Adwa ni comment kapok gini. Ngato kona kazini Omari wuotho chini ya maji koro confused ji. No, not really. I wanted you to react on a certain comment here. Let me hold on. Yeah, just before you hang. It's only that comments are they are numerous, so others are calling up, or maybe you can as well read, then you call back, no problem. Is it? You want me to call back? But I can still read on my side. Maybe you just give me the name of the person. Mse Wajakoya. Omari, I like this discussion. Lavender and Jera is doing bad. Even if you have you have an affair with someone, then it should be private. But this issue of exposure is wrong. Is wrong. Yeah. You get it? Hello? Yes, I can get you. Yeah, so the person is just trying to say that, something like relation should be private. So actually, why is it that we are exposing? Let me tell you one thing, Omari. You can fall in love with somebody, and it is private. Exactly. And for the case of this lady, there's a point that she discussed with another person. Hawajaribia, unajua kwa wapenzi kukosana. Kuna hiyo mambo yake kutoka mwanzo. There's a point yenye ilifika yenye walikosana, akaenda sijui kwa huyu jamaa mwingine, sitaki kumtaja jina, akamuelezea ajaribu kuongea na yule jamaa warudiane, unaona? Na yule jamaa akaenda akiendaga. Ndio akakuja akapatana na huyu mwanamuziki huyo wa pili, sasa si wa tatu sasa niseme. So ukiangalia hayo yote, hiyo kitu mambo yao wananusa tu wanawake wenye wana matiti na matako na pesa zao. Unaona? Wakikuona tuna pesa kidogo wanakufuata. Kwa hivyo mwanamke si mbaya. Huyo jamaa arudishie msichana pesa zake, amrudishie pesa zake, amrejeshe. Hiyo hata itaki mambo mingi. Aende zake kwa hiyo mama watoto wake. Na wao pia wakishajua wako na wanawake, wameoa, wanafuata wanawake wengine wani. Ohangla mmoja ako na wanawake kama 10. 10. Hapana. Hata huyu dem, hata huyu mrembo, hata tuseme mwanaume, hata mtu wa Jawa, hata maybe tuseme Emma Jalamu, Musa Jakadala, akitongoza ama akimkatia dem, na huyu dem pia akamwambia mimi naye niko na bibi bla bla, niko na bibi na mtoto, mara hii mara huo, wewe naye unakubaliaje ukwe na yeye? Unajua, tusijifanye kuwa sisi ni malaika. Kwa hii dunia watu wengi wameoana huko nje na bado wako na wanawake wengine nje. Lakini hii ya Ohangla imekuwa too much kwa sababu wao kila mahali kwenye wanaenda akienda sijui wapi, akienda sijui Bondo ako na mwanamke, akikuja Kisumu ako na mwanamke, akija Mombasa ako na mwanamke. Anaimba nyimbo kidogo hivi, akirudi kwenda kupumzika amepiga shot moja ndio anarudi tena.
hao watu wa Ohangla ndio ni wabaya, wao ndio waache umalaya, unaona, wao ndio waache umalaya hao wana Ohangla, kwa sababu tumesikia wakina wale wenye walikuwa naimba pale mwanzo wakina Musa Jimbo, ulikuwa unasikia story zao? Huko waisikia story zao. Kwa nini hawa wenye wajaenda shule hao? Eti wale ambao bwana, hapana sisi wale ambao hawajaenda shule, wacha tuseme Sultan Agodiko Nyango is now called who? Honorable. Why is she saying that they are not they are not learned? I'm being whatever. Why is she saying that they are not learned? So most of them are not learned. That is why they are misbehaving. If you are learned, you have your brain. Emma Jalam. No, exactly. Another example. Emma Jalam. Emma Jalam. There are some days back, man vie for MCA. Huh? Yeah. You know, for you to vie for an MCA seat, it means that you must be having something. Yeah. So your papers. Yeah. So most of them, we can say that maybe most of them are not learned, but some of them, like Prince Indah mwenyewe, the one that is now involved in what we are saying, is a learned guy. That he is having his papers, by the way. And even from his speech, you can just tell that this guy is somehow bright. Another example is just Lucy King Mother. Lucy King Mother is a learned lady. Nilimfanyia interview akanitolea papers zote. So it's only that in short, what we say, you as Omari Nash, I don't know if that is your name. That's my name, yeah. You as Omari, when you get to meet those people, when you get to meet those men, just tell them to keep their lane. Those people are just immoral. They are immoral. I'm telling you first. They are immoral. And please don't disclose my number. No. Don't do that, because I know you, I'll follow you. Those people are just, because if you get to know any of them who is married, and is having one lady as a wife, just count for us and tell us so and so bibi yake ni huyo na wamekaa naye for how long. Huyu mwingine mwenye ana second wife, mwenye alioa huyo bibi yake na bado wako naye mpaka wa leo. Hakuna kwa watu wako wa Ohangla, hakuna hata mmoja. Hakuna. Kuna mchana anaoa, anakaa miezi miwili, miaka 5, wameachana, ako na mwingine. Na wale wengine pia wao warondoka. Hata kuna mmoja anaweza mpoti jina na wacha tu ni withhold. Amekuwa na wanawake wangapi? Amekuwa na wanawake, amewaima wote. Quote tu kwa sababu hawakujui, ni sauti ndo wanasikia. Quote. Wananijua sauti. Wengi wananijua sauti. Wengi wananijua sauti. Wananijua na Kiswahili. Wanashika Kiswahili. Wewe ukijua wana Ohangla wote. Wana Ohangla, that is wana Ohangla. Wachache sana. The likes of Javan Makajudo, that boy, I've never heard of anything. If there is, but sijamsikia. The likes of mcomarinash. Hata mimi usiniache nje kwa sababu niko kwa Jawa, lakini hujasikia, si ni ukweli? So we have two things. Maybe Omari is not learned, pia ana bibi. So we don't know which is which. So what are to make the long short put in the office? Sorry. Let me just tell you that that lady sio mbaya. Mtu akikuomba hiki kitu si kitu kunyimana, kama aliomba na kapeana na ni mapenzi alikuwa anapeana. And it's not bad. It's not bad to love somebody, but kama huyo mtu alikuwa anaanza kumhepa, anamhepa kwa nini? Na unajua once I've invested, I've put you something, I've given you money, mtu anakupeleka to an hotel yenye hata wewe mwenyewe huwezi afford. Wewe mwenyewe huwezi afford, mtu anachukua hiyo wakati anakupeleka kwenye hoteli. Uende tu pasikie ile uzuri, alafu siku moja unaamka unasema ile ilikuwa nikitaka kwenye ule mwanamke sikupata. Sasa unaondoka unamwacha tu hivi, unamwacha aje? Hiyo ndio maana sasa inaleta hiyo kuanikwa na kuwekwa wazi kwa ulikuwa kwenye uhusiano na ukatoroka. I now get your point, Sasa huyo ako tu na hiyo bitterness. Ako na hiyo bitterness. Unaona kitambo kuja aseme nimelala na so ni hiyo kitu yenye unakaa na mtu. Wacha nikwambie kitu.
and those people I'm very sorry, but unajua watu wa Ohangla, mtu anajua tu huyu ni mwanamke wa mtu fulani. Anajua Omari ana date huyu dem. Yeah. Tena mmeenda na huyo dem kwa hiyo show. Bado huyo mwanamke huyo mwana Ohangla mwingine bado atamuona. Atakuja tena atakuja huyo mandia. Hiyo nayo ni kweli. This a true story. Yeah. Manager pia anataka kuja kunyemelea huyo mwanamke mmoja. Manager wa Ohangla. Manager wa huyu artist. Huyo msanii. Yaani msanii na manager wake. Wacha nikupe example mzuri. For example, tuseme mimi, let me call my name as Atieno. I'm Atieno, and I'm seeing Omari. Yes. Atieno is seeing Omari, and huyo mwanamuziki mwingine huyo pia mekutana siku na wakati wao wanakutana kwa hizo show zao. Yes. Ameona Atieno na Omari, anakuja na kati Atieno. Aya, Atieno ataingia box yake. Ama maybe kama Atieno sio faithful kwa Omari, obviously ataingia kwa box yake. Yeah. Tena kidogo tena huyo jamaa mwingine tena atakuja tena mwingine tena kati msa. Sasa unapata msichana mmoja wa mwanamuziki mmoja amekatiwa na wanamuziki karibu 5 na amelala nao. Tano ni kidogo. Omari, unajua this lady is telling the truth and 100%. Kuna mwingine anasema eti Omari ya wa their side. No abiro ka for the reality, and if there is any person mawacha deal, we can't be biased. Acha aseme ndo tusikie ukweli. Unajua yeye pia anasema ukweli. Hata kama we are blaming Nyajera, we have also to adjust. Because we can't land on one side. Yes. Honorable Felix Okinyi Ndedra. Acha tu huyu lady aseme tu ukweli. Yeah. It's okay. I can No. That's why we are here. No, that's why we are here, because we want to get the truth. Unajua si poa vile eti tunasema Nyajera. First we have to also to check area loopholes, because hata sisi we are not angels, huh? Yeah. We are not Let me tell you one thing, Omari. There's nothing you're looking for, because if Connie, you remember Connie Kabari? I know the whole story. Connie Kabari came with this lady, and you see, out of one lady, tulipata wanaume wangapi wenye walikuwa wamekaa na huyu dada? How to point the hint. Tulipata huyu I don't know his name because I'm not a Ohangla person. Kofi Makadori. There's that Kofi. There's this Indah guy, and there's another guy. There's another guy. Na wote walikaa na uje mmoja, na wote ni watu wa Ohangla. Umeelewa? Yes. So when I come to tell you that these people, they rotate, yani vile kula uniachie. Wacha mimi pia nijaribu, unaona? 1 minute. Na hiyo ndio inawaharibia. Hiyo ndio itawaharibia. Lazima tu change vile umetuongelesha, tuna change sasa. Unajua huyu lady anasema, anajaribu kusema kwamba sahani ni moja. So vijiko ndio tunabadilisha. Kula uniachie. I know MC mwenye kuna huyu mdozi wao, unakuwa na mdozi huyu mwenye anaimba, sasa unakuwa MC wake. Kama mimi saa zingine nafanya na Fredija Kadongo, so Fredi anaimba, sasa mimi ni MC wake. Yeah. Sasa hivyo. Sasa I know one person mwenyewe, huyu mwenye anaimba amekuja na manzi yake. Na amejua vizuri huyu ni manzi wa mdozi, sio? Alafu anakuja anamkatia. Alafu anamwambia huyu mdozi hata anakuwa na jamaa mwingine nini. Alafu kidogo yeye pia anakuja anampatia. I know even of promoters wenye wanakatia paka madimo hao watu wa Ohangla. I know that. So I'm so we need to transform. Yeah. Before we complain of those people that are exposing us, we need to transform. Yeah. Hey. Bwana Winjo kaka dia. Amesema. Okokao side Marinya Jera. Yeah. Okokao side. We are so grateful for that hour. Share please. Share this live. We are only remaining with some 30 minutes and we are done.
It is called celebrity gossip. We are not talking to anybody specifically, but we are just trying to transform. Honorable Felix Okinyi, pesa. Cheda. Lawi jakabonyo wachone pesa Kamil Rago siepa. Sasa ilikuwa tu lazima mtaje bondo lakini. Tafadhali share this live. Lawi jakabonyo. Lawi bwana onge ngamo share live ni kata chiel to do bedi scandal manya jero moko ne ngato 100 shares ya do bedi scandal manya jero moko ne ngato sani de wana at 100 share maybe 1000 kata 1000 na hata wenye wangekuwa wanatuwatch ai 1 point but ingene there is a problem begine audio hang matin so it cannot bring the exact emomi kata jogi rumte odido mana because you walk toward if parugich it is tech mondo mionde kanyo no endo mana kaki winjo no endo number wa pod macha en 07000 51 204 0700 ngama neno kanyo no endo achaka ndika comment kanyo inyalo konwa ni ini winje nade inyalo yoro tol ile nade kanyo mose inyalo yoro tol kanyo pachi inyiso ne to ini neno gino nade ni ine momok ni scandal machalo kamano endo ngama richuo to ke ngama nyako inyalo yoro tol kanyo mondo inyiso ne ka bende in bende inyalo bedo gombo kuoni ngi jalno ino mabende iwinjo godo meto mar ngima kimoy mondo jopinyo nene number 1 kanyo no endo mose ko nyange nyalo share live ni dichel you can share kasto nitire comments moko mang'eny molal mbele ka indi akene onego bende waneno kaka wasomoge kata ka through sim ng'ato kaendi wan kocha cha MC Japeto ne joma penjore ni gidwa ng'eyo MC Japeto. This is the guy MC Japeto. Gipenjore ni to ng'ama wiyo gar man bathe kan mailuongo bara jo introduce mailuongo ni MC Japeto. MC Japeto fanya introduction pio sama podwa ni to ng'ama gocho number N 07000 51 204. Give us your comments. Yes. Tunataka maoni yenu. Maoni baba wa nyingi. I go by the name of Japeto. Majilongo re Japeto padi on prapoche. A man not bound to suffer suffocate. Man drebo kata bilongi. Jera ndaro vitetenga kaya kwenye morani vito. Wane jomora. Chezo gwena. Kwena kumona data. Somebody with a break all like jaketi. With the longest name so far. Tafadhali me watu wana wasom comment magwan pile kakiluonga aniluonga ni MC Omari nas da Kongo de negi chake kore kubni ariyo to podi chwako strong tea. Omari chieno jemone mbele wan chiene mwaneno to mbele emweyoko. Gidenda ni Omari the truth meter. Wano wache kaka en okwa yuarege ng'ato to wache kaka en namba minyalo yudorigo kodwa en 070 Diani 000 no abirio no abicha chiel ariyo no ang'wen aneno ka wan kachacha ji 18 ji 18 mawuoch kopo ni share to wadhi bedo kachacha ji 100 to what solve this issue. Aneno ka ng'ato nyiero kacha maratari to comments be ng'eny kacha ma serious adwa ni mondo wasom comment magu iwinjo ng'amo gochonwa no endo en owacho ni Nyajera ok rach ahinya. Wan kaka jo Ohangla wambe nyakwa lokre of which gini betemore iyudo ka anan jathum in MC nyieni manager anasesero nyako modonje box maber imbende kaka MC mara ichaki biri dwa soe box seche mapodeche sama podadeche idengo microphone aneno ka ng'ato gocho ka cheno another phone call here let's check with it hello isedonjo ket pause duok volume mar nyaka londo piny duok volume mar TV piny inyalo duoko volume mute TV haya koro wacha ne jatelo an maber nyinge ma samoro kwa gombo golo nke samoro nyalo wacha dieri moro to koro ng'ato gina koro kinyagolo nyingi tiwacho kokidwa Felix Okinyi mheshimiwa mheshimiwa
mewa Kologi ward. Ai. Kologi ward mano Kanyamwa. Kanyamwa. Mano kuru koda dala ko chande. Eh. Mano ngano nchire kacha chama. Mano yo dewa. Mama everyone is who kumwesemewa. Alo mwesemewa. Yes. Anu ajabo katore. Iwinjo nyadende modonjo no owacho ni wambe watimore maraji Felix mang'e maber ni en jatenda osekawo ambe kendo koro kaduoge liere in bon sajatelo ma Felix o iriembe maybe ndere ne to isiriembe kendo lugo campaign kamoro ma serious to kogo lora lora notinyo nyadende sama podo dilayo kodilayo sama ene microphone otimo campaign o wacho policies mag kako betini jokolo ite kode bel ide chigi madam chigari kama kuru jatelo idi winje nago to mwesemewa in kaka ng'ama mwesemewa ok igolwa gimoro mondo waduokne nyakore yawa pesa toke wenwa pesa to nosewe ame giduokna moya wakono nyajera ni sami duoko ne speaker embo duok mit embo ket mit e box yu oduoki oket kaka pesa an oteko wada mane wan mani luongo ni Honorable Felix Okinyi Ndedra en owacho mano owuoro gima dang' wach malong'o to ok one gima dang' wach malong'o en account number jogogol en ane meti to nochweno hey japeto jatelo mosi Jatelo. Japeto. Yes. Meya wach. Abi wacheni mana ni ha. Weche magaji wawe wache tok time. aya wanyono ball aya jakoro mogi mara kaka winjo no endo mani luongo ni Honorable Felix Okinyi Ndedra ing'ama ya Kanyamwa Kologe woda pa ning'e maber Felix Okinyi mano jatelo aneno ka Charity nyiero kacha maratare Felix Okinyi Honorable kaka ng'ama fano wacho ni en gimo nyalo timo wach no nikech mit to nosechwenwa onyalo mana kwayo ni wagol uru paybill kata mana account number mondo wane kaka wakonyo godo situation ni wayor ka kodwo wachang pesa moro matin wenyewe go sipiro wenyewe go sipeka dongi chan robot ena robot number wapore mana macha no na birio 000 0700 51 204 no abirio no beach achiel ariyo no ang'wen inyalo kono wani winje nade ere ng'ami support nikech wan kaka nwachaki nwawacho ni neno kopo ni sero ng'ato to koningo bed ni atichako ikete mbui yaro maduong' kanyo no endo but jawinjo wa moro no gocho kache cha endo mano temo lero nani wambe samoro timbewa ema samoro nyalo miyo ng'ato dugi e wang' muchako ani kai nikech samoro ng'ato invest kuomi usetimo gik madongo kasto kore kidwa ringo gi investment te mano koro chune ni nyako keta kore lela gima ne timore e mudho kaluwore ni ich wang' to gachiel riadiki ng'ama winjo wa kanyo no endo inyalo wacho ni iwinje nade kata inyalo miyo wa comment kanyo twasomo aneno ka Hari Nyakwaro Nguta wacho kacha ni Omari aneni onyero badan gore piny kacha but gima watemo wacho kacha chande ni Lavender Jera bende umiyo kacha thuolo maber kabisa mar ng'eyo ni to kwan jogo iko kata mar ng'eyo jalno endo manyo yiengo jamna ne latest koro jalno endo mabede ne nitiere gi hope kikiluzo otemo nyiso wakar kwan modwaro otieko kata kamano pod en gi kwan moro machielo koro kupone gombo nya scandal ni moro to wanyalo advice ni kik iluzo just approach Lavender. Okay, Omari Nash. Ari kipenjo moro ku. Penji baba. Ani atwagni ikao msimamo mane ichunga. An gi kora to I support ana support Jawa Republic.
ano ka support Nyajera, Yeah. ana support Jawa Republic. Gimomiyo support Jawa Republic. Yeah. Wan kaka wasani ng'eyo maber. Japeto kata in ka ng'i aneno wang'i ko pesa pok odonjo kuomi ahinya. Koro kopo ni ati ne inyalo yudo ng'at moro man gi pesa to itiyo gi sausage. To koro ngima ni lokore. Otiyo gi sausage. To ngima ni lokore. Ok chuwondore wuonde kamera. Chuwondore wuonde kamera mostly. Lakini wabeyo. Ano kadwa. Ipenjo kata ng'ato interview ni sani kopo ni yudo dhako moro binyalo dhako manade an dhako kadwa but it is true. Nikech jogi onge pesa kaka an. Iwinjo sama gichako. Iyudo ng'ama nitie gi pesa. Leave alone the stabilized artist now. Ng'at machalo kaka Omari, nyiri gi oseng'e maber ni our weak point is money. Iwinjo? To kokwariambo wambe wanjo ajawa. Mana kaka iwacho ng'ato onge pesa to dhi ohero piero ahinya. O pesa to onge go but hero simu moro madonjo ka studio ko. Maki. Duogo wan ma nyan mane wan goro mokwongo chande kendo koro wawinjane pache kendo. Hello. Nataka tu kuambia huyo Omari. Omari anasema anasema ati anawaunga mkono watu waja waendelee tu. Kama utapata mwanamke mwenye ako na pesa, unatoa tu sausage na unaendelea. Amesema though mimi niko independent. Mimi niko na different. Sasa Omari hiyo watana na Jawa. Beda uchot wameni. Tudakoni pesa. No, keep quiet. In short, Omari bero onyu. Omari Jawa to beja Jawa. Bedo chot irine miyo dogo pesa. Omari yergi mora chiel. Wewe penji gimora chiel, please let me tell you, ineno Ajawa chiwo platform. Ajawa is like Ajawa nigi platform kaka Churchill, you get it? Yeah. Churchill iyudo koterie kaka wawachni jathum ing'ama timo spoken words, iyudo followers from Churchill show. You get what I'm saying? So you get that some people are also using, not using, but Ajawa is like a platform of which you can divert to your own ways. Iwinjo? Nikech awachni ka de onge Ajawa, for example, dok wang'e ng'at moro machalo kaka Prince Indah. Is it true? Yeah. Dok wang'e ng'at machalo kaka Kofi Makadori. Kata ne bed ni oler machalo nade. De wakiae. Nitie joma leyo. Nitie joma leyo molo kata Kofi Makadori, but jikiagi. Why? Because they don't have that platform. So Ajawa has become a platform, but now we can say that we are misusing the platform. Is it? That is the one. So what I'm trying to tell you is, what still is sausage go lokana. Sausage ikitiwe platform mangatu mi mondo thinking a brand is another thing, and sausage is also another thing. If you want to sell your sausage, go sell it. Kwa barabara hata uko kondele, you simply stand tujiburo nyewe. Unaona? Kama ne teach me duaro to kidwaro bedo Ajawa muda jomi platform to stick to Ajawa. Yeah. If you are a sausage seller, sell your sausage. If you are a songer, the song. I wanted to marry a song. So if you just choose, anyway, you guys have a good day. Thank you very much. But we love you, and we'll also love your stand. Thank you. Thank you for contributing anyway. Thank you so much. All right. Omero Okwera. Okwera niko poriate. Koro wawachne ya. Linga. Jamani owacho niya. En independent. In ichunge Nyajera. Anani Ajawa. Anani independent. Anachunga Ajawa. In independent. Anani independent. Koro in emang ni mewa final decision niya. Jopiny ong'ado nang'o. Nikech gisani to pod wakere. An pod an ni Ajawa. Ma lawyer mar Nyajera. Gisani. Anani independent. In independent. Koro. Ok na mor. Kaka independent. Chawacha independent.
Bas. In kaka ja independent, in ang'o minya wacho. Bas, an kaka ja independent ung'e maber ne Ajawa industry. En gima ndiko ji mang'eny kabisa. Gol nadwa somo comment moro ka. Kendo Ajawa industry en gima inyalo yudo ka samoro. Show achiel ibiro koriwo ji 20 under one person ma bende en CEO mar bar. Ibiro ka Prince Indah ma wuod Nyandari ondiko ji kata 25 banda achiel. Yes. In a day magidhi show adi achiel kama. Ibiro ka ng'ato ichulo pesa ma maybe if not less than 1,000 then nane man wrong. Koro Ajawa industry mondo waket Ajawa obed Ajawa. Ka wang'iyo gini ka wapimore wang'iyo ne Ajawa ma Kenya gi Makungu. Wapimore Ajawa ma Kenya to gi Makungu. King'iyo gigi king'iyo kaka jo-Congo goyo thumgi kata kaka jo-Congo go thum kata kaka giwer. Ibiro ka jo-Congo gin jok ma ng'ato achiel kende ka dhi e show. Show ne. To kata dansa wuok e gache. Dansa nigi gari. Dansa wuok e gache. Nang'o? Jogi o respect themselves nikech ging'e ni gichen tich. To Kenjwa kaendi ibiro ka CEO mar band. Idhi e Ajawa. Un gi tich. Nikech Ajawa en tich. Weekend ochopo. Maybe uchako tich Wednesday. Idhi e show. In kar mondo mi concentrate gima nyalo mi future. Nikech Ajawa na miseyiero kaka gima nyalo mi future. Ang'o ma moni concentrate? Leave alone women. Concentrate on something that can make you gain something in future. Aneno kaka Charity ondiko niya anto kama ji sole no taonge bende kik yuda ne jok mane winjo mit kaonge gise nyiewo ne ng'ato samoero odonje wang'e timaye nang'o gimise nyiewo ne ng'ato modonje wang'e timaye nang'o ka hera orumo. Aneno ka ari nyiero kacha maratari. Nitie long comment moro mana manyo ka endi mondo wagiyane ka chaino. Mano no en iluongo ni Charity Nyachali. Charity Nyachali. Amedo paro ni inyalo miyowa gine. Inyalo miyowa maoni mari 0700 07000 51 204. Yeah, Kuro mcomarinash. I was trying to bring something near. Though ne sausage to kwanya kita mar layo. Sausage mano koro wembi duogo yiwa kode. Wawuoyo irwa kaka jajawa. Na wacho maber na jawa en tich. Waket gino waket no gimoro manyalo ketno gimoro in future. Okay. Ke jathum. Ket gino kaka tiji. Mana kaka imiye respect idonje chon, ichake chon, kata kuponi iruka club ne nono, ichako chon manyaka ji bima puro. Awinji. Koro gisani, ok wanyal keto sausage ne wakana walingo, nyaka ibed gi kama itone gimoro. Itone on the right place, in the right place makata koponi oyudie, kata koponi ng'ano kende chwanyori godo. To onge gimoro ni wacho ni kiane ng'ani bro yaw ne scandal mara nini. Waweuru depend kum joma nigi pesa. To kidwa depend kum ng'ama nigi pesa, let that person support you kohero. Kata ka gimoro nitie mukone Omari nigi talent ma very serious. Let me support this guy. To kiki moro wuondi ne ng'ama dwa support no ka en a woman kata ka en a lady ne dwa ni mondo isere weri kode o support. No, let me tell you. Bwana weuru wuonduru e kamera. Rehema wacho kacha ni I used to appreciate Jo Ajawa with no bad intention until nikaambiwa if you give them something during the show wanaona unawataka, but seriously I had no ill intention. Iwinjo? So niliacha. Dong ine nugi mwacho gi ema wambende ketonoa. Mane gima natemo kelo ne wawe keto anani Ajawa ero mi akora na wacho ni as much as ne wa blame ringo kone gi kone ananyalo wacho ni Jo Ajawa bedo malo Jo Ajawa tamandi gini malo atamandi ni malo nikech iyudo ka nyathi manyako enokelo ni pesa ka en innocent. Kaka koro Rehema Nyango wacho ni en no support jogo ma onge gimoro amora. To duogo kone ni kopo ni atitero nigi pesa za show to ging'e ni idwaro gi. En gombo moro mar wich rach
miyo doka odhi to an extent manyaka jamiel mamiel le ng'adi e bandi ne ochako yudo konwendore go bwana Koro gimoro wacho gimoro achiel. jamiel ma en mondiko tich kendo ing'eni kodwa timo shift kodwa kelo moro machielo to iyudo ka we wamakane call. Hello. Yes, jatelo. To usagolo nini no wachak solo. Wasegolo? Usaketo pay deal kutiore account direct. Kete namba kata migono. Koro wambe wabwazol kaka jok mono chako live. Jiwinjore wadwaro gini adhi isolo to golo jeng cha. Iwacho ni solo? To golo jeng cha to wakene wasang'iewo speaker mar Bluetooth no. Okay, kare we wawinjore kaka jopiny wacho ka giwacho ni wanyiew Bluetooth mondo weche go rum. Awinji. Weche gi wan manyaka watie. Ero kamano jawinjo wadwa ng'iyane kaka watime jatelo. Pino. Wasajiri jatelo yawa kata wan koro kwan maber wabetimnwa gimoro mondo kik wadhi e mon gi. Omari ng'ama sakete class manyo pesa in kapod okidwar gine tabru machwadi ornora 1000 oromoje adek wamadho wechai wasewuoyo ne Nyajera bende tajawani be wasetware nde nene na madie ena dogina ka Nyajera yie kata golo gine nitie moko wad pod opango kata golo gibiro ana saya no muono vera osiepwa no ng'ama kuru ni ng'ongo odwa denje mok ber ng'ama ng'ongo yawa osiepwa no be wende makanisa stage to ibinjo kemiel to wiju kata wagoni en gi juogi dhano tho tedo ibinjo kaka ohero katimo jodi gino watimore waka bwana wakanga kata ana jalo yie bia miya kata 100 wa to wang'iew sipikni go wa ena robot achiel yawa ok ni en koro sipika maduong' wayie wachule u kata 100,000 ayie golo yawa onyieno mwaluoro mana Felix Okinyi tafadhali adwa ni jok mochungi management manyane uru Felix mondo oyud kaka ogolo kata 100,000 mondo watiek gino exactly mane gimono waywago mane gima wambe no waywago jolwedo kanyo gino tuwinjo kikono maber tafadhali mano twatimore marach Felix kanyo to di wuoye matek kabisa iyudo ka nyaka jajawa mabe pok otegno kanyo to wadhogore na yie yani ani ajawa ane loya mar jo ajawa but kanyo to wadwa dhogore mok ber Omari ing'ama bang'e ngufu ne kata kama gulo 100 gulo 50 mano 150 wanyewuru sipika no kimo nikuraga ngono to wachulu gini bwana unyandare ng'ama kuru monge awne gide jatelo kanyo tiwuondo joge antu ngufu na tem sivyo kagol mano Nyajera ong'eyo ni ok anyal ong'eyo kuma entie no mari to ok nyal
koro watude gi management wana wanyeu Sipika no wadoke gima koro madhi kuja Felix giwinjo ji neni kaendi aneno kaka wan ji over 30 giwinjo mawinjo maler kiwacho gino ang'eni management kumobede watch tafadhali manyuru honorable Felix maendi en MCA mar Kologi Ward tafadhali nyalo konyo wadudo majatelo honorable Felix gi management mar robot gin gi number Felix gin gi number Felix ok ni awuoyo ni ete kende gin gi number nyaka wuonya ndare himself nigi number Felix mano robot wasayo mano koro mano wadonge pesa simu kende 100,000 bwana ukinya dongo wacho no nyiew gigo tenya pesa ifo kachie tini pana 100,000 100 ari adika 100 dongo sort gigo nyaka sim ya sort ma kata modongi balance mar face modongi balance mar oro nwa matin mar konye moyudo Sipika agado pede mana kaka winjo no endo maniluongo ni honorable waneno ka Victor Msafi gocho kachicha endo we are very sorry we were still on a call ang'ene comment maji nego kanyo waneno kacha Moseka Juro jawaya somane comment Moseka Juro kacha Moseka Juro ne wacho kacha chande ne we wang'ini comments gi eki ni comments tafadhali ingama pod winjo wakanyo no endo wakoni ni inyalo temo gochonwa namba en 07000 baba wach namba adoni kasi chope 000 to wacho 0700 51 204 yes 07 000 51 204 somna comment keep the conversation going what do I need share the live stream there join if you are viewing us for the first time in a talk show nyingine kali sana ambayo haipai kosa siku ya leo yes Moseka Juro ne wacho ngo ne keyboardist Moseka Juro marga kinyi wacho kaza mara na pesa jero te kana jabu kati nyocho kawo kata nairo pesa ne ka in miyo mawinja kanyo in gi pesa bwana anto approach bwana an pesa madwaro bwana bwana odisi pesa adwaro Moseka Juro wacho bere bwana yirgi manyalo konyi kind mocho kod kawo pesa yirgi manyalo konyi modhi mbele yirgi manyalo konyi kind mocho kod kawo pesa then gi modhi mbele we'll take some comments kaso idhi chiwo overview achieng redemptor wacho ni Mario achi ilungo ne Felix Muriye gizumo namba no an kwa manu asesomo som kidhi mala paro apa ni manyien biro kadhi malo kadhi malo ngene gi comments dire kaendi pesa they are mixed up koponi ati ngene recent comment ni west ogal brukenge utwone jomiel bende genyango ma serious japeto nuona ne kanyo koro bila makosa mane kumadire makosa mane simi Kenya ndani ya nyumba Simi Kenya karibu sana. Koro na duele. Enia adier gigi to nyalo timore background tipando yume puopi. To koro joge gini nyenja gini elela manyaka jo customers mobiro kacha neno en gik mwaneno nyaka social media the kind of video calls you are making with these guys. Nyalo bedo ni chamo gi video call ngato to kare en intention mar recording it. Yeah. Koro ite mokono wasani ni gin bende gi giduo kata mand gi malo giketo malo no duoka jamandi pen reduce your percentage Lena wacho ka chania Lena tieno ma ngene loso thum dwane amany Nyar Jera no ane gire ka negi gold kose kasto Brian Jones wacho ka chani what is going on because them sidok kid kachicha wacho ni Moseka Juri
Jeffries wacho kacha ni lawi iwacho ni kata iluoki malawi mamoi pesa to hapana wacha pesa to wawe wuondore pesa to jikao pesa hata mimi hapa singeli wacha jiwuondore wuonde live kanga to zibire live kwa kanya ni mtu mama moro biro nani amose wacha ni kwa nitakulipa nitaenda mimi unichukue namba wamenyalo wuoyo kodwa en 070 50 51 204 yes 07 000 51 204 inyalo gochonwa ikonwa nene to ini winje nade wan kaka wan to wacho ni Nyajera nokotimo maber to ng'ato ogochonwa kacho konwa ni no Omari, you should also check on the other side. Ok ni ati umakuru mana a side achiel. Mabe nwa duogo wacho ni it is true nikech according to gima japeto wacho ni wambende the nyamming rate ma odhi ong'awore nitie kaka wadho keto gombo marwa ni malo waketo sausage kama koro imbi kuai kaka msani ing'ama ni kongi make ong'adore chakigo sorry we are sorry just call we okay thank you hello yes yes wacha nikech wane mwadonje jawa twadwani waluoke jawa ma celebrity gossip wakuotho mateko onge tiende wabede base watang'o ne jopiny gimbe gikonwa mama na maotas exactly wambe rachnwa gino rachnwa we're not happy mama neno wakasani okwamor gimana yote mowacho kuru pesa ne mondo tikuru wach gine pe kweche mang'eny to ipani ng'ama koro ningo gol pay bill Nyajera koso janabi Nyajera tingin ok nyal golo wan kaka wan fans mag janabi wan ok wan fans mag Nyajera wuon shida en janabi an ka pacha kian owuon nikech janabi wuon riel onego bed ni wan moko wachul kode nikech nindo mako chote jodalo yes an mane pacha nikech koro kama chopeni en janabi kata kawuono onego bed ni ogocho rongai kata nantie dala maron kata rongai kata bantie kuno but en gima wich kudwara kodhi stage kochung' to ng'ene ji te oseng'e gigi dhano nede nade ng'ato dhi kawe ng'ato kawi nang'o kata moral monyalo one ji kaka ojachowo ji e dhok jado ng'eni kuro gin kuro to moro dhi goyo bata jago kibedo maber nego beno bedogo to koro kapenji on your side ipani lupol kanye lupol en kuom nyiri magore kuomwa gi koso wan kaka jongolo gima timore gidalo joma chuo to mang'eya kata an ang'eyo an adichuo ka mabere MC Omari apani gigi ng'eyo okay aero be marach aero ma to moro ne wane ni fea manore mano shida exactly wane mano fea koro fea jemo no jodala koro janabi emo nego gano miyo wapache jodala kinyosa nyanya lera nyako chana no kutagi nyakabi bana neno kicha kutagi nyakabi entie bwana tingene gini ka koro wanyalo kaza ka tugo to koti court en janabi digolo pesa mang'eny mingo kata mag speaker muneno wacho joma nyeri koti kodi court to wewi abinje owewi kata koro timako kata koro chama chitekea nao to wewi but kada ngapenji matin ipani wambe kaka wanonage ok wane gi weakness moro especially ka gigi wuok marach ineno sani kaka wa discuss gima kaka wanyalo konyo the ajawa industry iyudo ka joma ng'eny ok participate but ka koro wuok ni ati ni nadwa ma wuok yanyo inda to ji ne share seriously kendo ji nyalo wuochi kata mana 100k ni bwana inde fuo inde timore nade ni kiyenyo to katigolo scandal ne ng'ato to ji share kaka giri Nyajera cha kokono ng'ato ne share to ng'ato keke status na ji ipane kane Nyajera post gicha to onge kata ng'o comment kata chiel ipane bedo gi ma effective koro dong wan bende ineno ka wan gi loophole kaka joluo nikech wahero share negative things
wajama julume sana jama chuo skandal mara kuchiki mameti to mako mang'eny skandal mara kucho igla do mako agucho igla the honeypot baba ere solution minyalo miyo oganda ma watch sani maneno wa mondo watiek wach ni complete and deadly kik wachako yud gik molele jawo mbui mpuka wacho nyinga ni wode vaskari wodi na katika sai wodi karachi pasa sala mana ndo kida konga karongai wakata jana biwori tuka huo siron kada chawade mere gotieno lakini wachini janabi ino wanafanya lo okoto kwanga gino chakore ini gisema chakore ka gino pinge exactly wan wayude gie kore to koro ngato kawe matek ma wayude ko semu wacha to sachamo adi moro to chiemo ne ko wan wone ni gini uoge kai ka chiemo complain ni ngacha no chama chiemo mo koro complain o chama bani ni koro gino no maraj wan ka ji chiemo ko ngero lakini kitedo cha wan wakia sema chiemo sa chamore kama mata chamo adi ko wan wone exactly janabi bone go beni nisema ni kitu ani nyame kisamoro janabi benga mama ni kitafanya moko kata iwa ko speak janabi benga mama ni kitafanya lote yo janabi lote neno mata dio manya sai hangi janabi yani is friendly janabi lote neno kora neni ende me kisamoro no se kologi moro yako ni melo se kologi moro kora wan janabi mondo mo dugu janabi kitendo kora ngama ngato yiri no kone nyaka nyaka teto gara nyaka teto kamora mora exactly bali nyaka teto kora nudo ene kara ko gine to wudo ene wudo wado ke mana ko poncho no kaspika na dia to solo kata ko mara pre bicha bicha kata me ane kara spika kata mama tene huni aenya ai meno wa kara spika kama na ko ndo wele aenya sepeka mawinjo ko dwa sepika kara moyo wa aenya ko yako na ko no komisa exact figure mundu haro mondo nyago speaker no ke speaker to kodo war ketena ko jatu no waro pesa omiwa the price kaso fax makinabi koro wano ngien to ko janabi na de janabi to ngado wala sit marogi kini kaka roket no wanyere to ko wanyere to te nyoro janabi awi kada jawa de dokte kasto koro mato pongi mar jawa gite oni urugine malgo mo dala wa tudene wodo ke ko mate namuta mitu lakini kitu ngami mako era awi wawinji ineno nikech nako ne cheka mo skandal mo wuok chini kano yanyore ma ji yanyore ma wecho wache madongo dongo no ung'eyo maler onge go ji olinga kamera ka ging'eyo onge gi moko banto kadwa na lungi ng'ato sa tumara mondo kadwa na lungi lakini mato mo penyo ng'en ti public domain janabi no temo kane ni nyako no se moko skandal chiende ga koro mati bedo puonjo na joto moko bedo kata ka ngina ko moro machamo oko tungen ngega ka kudil kode kikidwa la ina kuo meza no konyi manganya ina keti nyako to gini go konyi kata gente chiwo to kinyo bro wacho no konyo ni lao gini mala nikech ka komiki moro kata simu sana kinyo wacho ni kama tu tumia laptop neno komi simu to de lando neno mi laptop awinji en komi matindo lwanyo mondo omakni fa e seche mani ni wuok maduong koro iwak ni pesa mang'eny timo kena oni depend kuom neno in maber amusebedo kitimo ne kaka chiemo to nyo to kuri ok nen koro in maybe chama lakini watu pesa kitu koro kona uberi kwa amanya koro kudu wiki mbele jiga kudu wiki wawinji maler kabisa ndege chama na chama mapesa noku kiwachtika kidikuru wachini kukumuchi kamora mona ato jok mono moko negi mono komiyo Sipika ka pero kabiro mtuka jamaa ni gari jamaa ndo gari nyalo ni kitu ni gari ndio gari yani komi lo hata no acho kina kwa jamaa ndo wara ni gari na ndio pesa kwa pesa hiyo mimi jilowe awinji I'm getting your point kone
Ni tu ber, nitie maber moingo nyako nyaka en maber moingo nyiluote. Kon nyajero winyi, konene okobera nene kare kuponi jilowe. Tokobera Onge ng'ama nyalame. Ong'e ni kama luang' ne lo ahinya nyaka bed ni muya moro nitie madung' e iye ka. Awinyi. Kaso ng'ato be nowacho niya, ni when you see people vlog into your show, keke par ni ati ni koro gik miuso go be ahinya. Samoro in cheap. Nitie nyima maber nyiluo ndagi maber ber mapok tingre. Exactly. Ni koro samoro wetgi ok ber ahinya. Koro ji ok nen bergi. Nyako ni ber ne moro malich nyalo wacho ni nyako ni ber chulo go ahinya. Kopogore gi tugo mana go ni maji wacho ni nyako ni tunde nitie. To ber malich ahinya to onge to dalawa. Koro miyo nyako ni owe ni jawo jo dawa. Mano to o stop. Stop dawa. Mapiny mag jo jawo kosekonyo ng'ato to bedni mana kinde ariyo kendo ma gikonyore. To bedo ni kokonyo ng'ato to kinyo moko skandal. Kata en chieng' ne konye. Gima siko onge. Exactly. Sani wan gi lit mar ila to chako kelo mawach mar kare. Wana wan gi lit ariyo. Wan gi lit ariyo. Wan kaka gwambo podwa makuku. Ng'ato sichako moko ne janabi. Ochako moko ne janabi ng'ama duong' ma oluoro kendo ohero kaka kitumbo ong'eyo. Man gi blue tick e Facebook page. Yawa. Kanyo to kodhi maber. Kata kani dwaro Sipika. Nondiknwa kata email. To ane kaka watimo. Among the blue tickets, management mar janabi. Leo kama clear mondo giwuog janabi. Ko janabi nyalo ng'iso gi kaka gin ji ariyo ni koro pesa ni. Nyako miya pesa marom nade. To ka ne intiere to koro wasoluru kata premise bich. Ana yioro mara. Awinyi. Ana yioro mara kapo ni mondo wach duru. Awinyi jatelo. Ana gima nyalo paro jodalawa nikech ka koro ama chopo ni to wadenyore uru. Wawinyi. Wanja ojatom. To wan be wanjaore, ok en jothum kende. Wan be wanjaore. Mana kaka waduoko standard mar kata tema e joka bila wancho mawakona gigiera janabi giwinjo thumbe. No, Janabi is an international artist. Thumbe winjo kumora amora. Manyaka bumo ka bwana momuono Janabi. Yani miona. Momuone bwana wacho ni bwana thumbe ji winje boom marach. everywhere. Yani international. Lakini jothumbe wang'e onego kope ng'ato. Ng'ini kaka ng'ano wacho ni ng'ato kaka tradition madongo. Gudo mara. Kama onge wach mang'eny. Be kata weche mineno mang'eny. Ok maka jothumbe onego kope ng'ato. Ukawe gi mar ng'ato maber. Ok mana tu mar mujo sablenya kimbe giyudo gi chien. Seche moko bi nyalo chalo gwang' tichae gweno seche moko gweno to manya moko gwang' nitie. Yani koro mana chiemo dalawa. Wawinji maber kabisa. Erokamano gimitim med follow MC Omari Nash. Erokamano jatelo. Ma iluongo ni The Truth Meter. Aya. Wane celebrity gossip mana kaka winjo no endo ji pod miyo pachgi mopogore. Inyalo gola ne lok kacha cha wang'iya ne ni ji wacha ng'e comment nikech ne wane call kanyo ma iwinjo kaka jago no wuoyo. Jago no wuoyo maber kabisa kendo we appreciate everyone manika endi. Aneno kacha ka wan gi comments mopogore kendo kikene marach kapok wasomo comments ni nikech ne pod wane call matin. To wasitieko call. Waparo ni namba wapod en macha 07000 51 inyalo gochonwa ikonwa ni tiwinje nane wan kaka jojawa wan ok wamor nikech waneno ka bwana gini koro kethore gini osenjawe we wawuoye gi jajawa bwana ujothumbe ma otelo ne jotukgi wabeduru gi luor kaw luor iket mbele imi tiji ibiro yudo ka jathum achiel det nyiri makala bich to odet nyiri mamiele to chieng' moro achiel nyiri gi biro riwore kata mana nyiri adek e show achiel
to nyiri gi te kosetieko show moringo dhi gache cha achiel kachiel bro wuok kadhi gache cha nikech kanye mong'e no bro de privacy mar wuoye kode to kanye ma nyiri gi bro lowo wete to kanye be madha bro chakore to en bro wuok e gache to weka jogi negore ka ng'ato achiel ochwar gi pala to nikech in remo chwer nikech in ng'ato achiel ionge dhako nyombo kidwa to migoyo pesa yudo ichodo go nyombi go thum ger kari ger dalan to ang'o miyo joajawa wuoyo negi wan kaka joajawa dak iwuo be gi nyiri madwaro ng'ato wacho kacha cha Lili wacho kacha ni an wach Lavender no omako dhoga nyiri ang'o miyo nyiri madwaro wa to kuwuo wan mikazo wanjo jawa yeti style up danga style up nade to ng'ato se approach ato gimodwaro no an go to gimo en go baonge go na koni maler ni ya an owuon an independent I will never support jawa I will never support Lavender Nyajera iwinjo so kati ng'ama independent imba neno ni ya igori the other side ahinya ang'o miyo wan korwa koni tidwa nyanyasa wa ahinya bas nitie gimomiyo ne pod antiere side marajawa wan jajawa nyaka ukwongo mire respect wan iwinjo kasto the other side opponent maro machielo makoro warakore go sani koro wanyalo wacho ni wadendo ni nyiri Lavender Nyajera kata ladies kata nyiri kotelnegi gi Lavender Nyajera ita yani man malo ita weri gi it make up ile loso kisungu kota no wacho kisungu moro madip makene ngado gire ita man malo no wakwa iber ni ya kiseng'e maber ni kopo ni ikonyo ng'ato gi gimoro kata dichuo moro oseri miyie to en jajawa nikech jajawa ne tibe modwaro nikech mage joma loso platform oseri miyie ne utimo kode gimoro amora nikech seche mano lonyo ni kata ma ilonyo ne kata mana gine no kigo picha mikendo nikech ng'e maber ne ya giche to imbe ni winje met moro wasai kendo pod wakwayi to wabro chuni go ko kidwar to wan pod ibro mana yodwa kaendi wabro nyisi nikech brand ni mire ketho aneno ibro neno ne be ketho ng'ato brand jok matuo gero ni gilieta ne nyako ok nyal seri gi tuon nyako ok nyal seri gine magiluwo nyiri jo Ohangla ema lawore gi nyiri wawe pando weche jok manyiri say the truth jok manyiri man ka waturu adier onge kaka ng'ama nyako nyalo chuno iri ng'ama dichuo mosaksi we monda koni bwana anta jawa totia kongo ni and I'll just let you know ni wan kaka jomachuo kata ne manyako approach otek sana ng'ato nowacho ni about the kotek leno iwinjo keche nobiro gi tactics mora wan ma kwasero gi to ginyalo tamo en koro to ka in ja Kristo amipenjo just ya kire mo mama wacho ni rengi ae koro akia ne ene mo mama lakini ena kar joriko kanyo gi kuma ne Daudi ne dhako Nyasaye wacho ne nyalo wacho ne jojawa niya kineno temptation aina pudu mwachi ae in gi gari donje gari rengi ae ma japeto we bero riembele kame ok na bero rabwa kanie kopo ni yudo dhako modak Kilelesho osebedo kumiyi pesa chiel ariyo adek to onge be imbe kudage chaki matin omiyi intention man ng'ato ka miyi pesa bwana ichaki ng'iyo intention koseng'iyo pesa otimo nang'o pesa inyalo miya kendo akaw gi chuny maler to koro makoro an ne kalo kang makoro pesa nini iketo na vikwazo ni maybe dong ni onge go na onge go ndio to ok ni kelo na atimiya gi conditions ni pesa kuinjo la conditions miane comment mar Nyasaye Nyasaye wacho ni joajawa ridhika na ile kidogo unapata ukishukuru Mungu kinacho kichamo gikwe nitie joma nigi pesa but onge gikwe ok cham gikwe Nyasaye ne kora ndiko wacho ni
tang ne richo maduong tang ne richo richo maduong en ero pesa winja nyasaye ne kara kaune you can give us your phone call nyalo gocho no inano You can give us your phone. inano Recording. Hello jatelo ne osedonjo machon ma to kwanyiewo go Sipika wawacho ka ji watch ka mato maro mar chaye gi data hey asante sana we have received 100 we have received 1,500 thank you so much We are 3 people. mano omiwa gi honorable akena tiek live ya war gora gi chiemo akena tiek live Honorable. Honorable kabisa. we thank you so much. Thank you so much. May you see heaven plus the moon and never come down. Can never come down. Sky is the limit. The sky is the limit. Stay on sky. Hey, wanda kiwinjo no endo jatelo semiwa lunch baka gongeni but mano kik wach ni ati no miwa lunch e yor Nyajera mano siepwa ma appreciate waga pesa oro nwaga kata kiwe lunch kata ko kibiro live jatelo we appreciate so much koro one koro wadwa ni watiek gini mondo wadwa chien kech waseden data bosi tiyo go mang'eny koro we wingi marema nyango rema wacho ni my friend nyiri seri ma idonje inbox mayom trust me sure mana dir makata rema kata na process ani abi donjo mano koro kana trust mano sure japeto bwana we wundo bwana no ngene bwana ini kwani nyano koro imeongo ni self confidence ire ambo ine mwenye kidonjo inbox mama matedo mandazi kari bangi tida kugwe mago stories mitemo create mano kidonjo japeto ne shikilia ingene ji watch ka ji 30 idwa kona ne akagi winjo mondo kata nyiri moka beach kendo approach ni kamri wawachi ni eti ni in koponi nyako approach ukinyaiye nyaka kuonga filter ne no what kind of shikilia japeto no we would lenge ne mokuongo lenge ne kipwa just give me an yes answer or no kanga manyako o approach okinyaliye koro wakel ne gimoro ka no wacho ne konyali yie for the first time wacho ne kiano kongo filter the word filter no kendo si romo nyisi ni ibiro yie ne kechi kongo nyali nyako ne atim nako ne yie wanyisi ani sewango yana dwa ka stand wawe wacho no kamano nyako nyalo approach kendo gini timore mang'eny mana kaka jok machuo approach jok manyiri sami approach ng'ama nyako there are 2 options onyalo koni ni yes onyalo koni ni no jok machuo be nyaka bed ga gi options so beda ko pinyo ma